Machiegni kendo nyako Ramogi obila e kaunti ma Kiambu omako jasiasa moro ma itudo kod nek mar wuon pare. Gladys Chania mane olaro kom od bura ma Kiambu e yiero mar dwe mar 8 kod otiko mar Jubilee liekore ni ne onego George Mwangi chieng' Jumapil. Kaluwore kod nonro magilando, obila mag okwach kich olero ni ne giyudo lewni ma otimo remo kaachiel gik moko ma iwacho ni ne oneg godo Mwangi e kar nindo e ode. Ringre Mwangi nyocha okwany e bungu ma Kieni Kiambu kaunti no ma Kiambu. Kamin ode no bende ne ogolo lipot ne obila chieng' Tich Ariyo ni Mwangi ne owuok e ode Jumapil okinyi to ndache ne pok olu. Mwangi yande en midusa mar kambi moro e piny mar Rwanda. Worst murder cases are reported in Kiambu County. I can see it's among one of the worst one. Of late, in Kiambu County, we have received quite a number of murder cases. If I may say, around 14 murder cases since September. And we have been able now, already 14 are in court. We have taken the suspect to court. We have been able to get quite a number of documentary evidence which we are collecting from that scene. And we are still continuing on with investigation.